Kachele wang joimari maramobiti omiyo kete manaka nyakura mgajwang. Kwa dhimbele nyakura mgajwang jopiny koro medogolo pachgi kagirito tuak majaten piny Kenya William Ruto tuak modhigolo kajaten piny Kenya kuom thuolo ma osebede telo. Jopiny moko to siro ten Ruto nyaka sani kama moko to ok mor gi kaka osetiyo winje kaka ne giwuoyo. Kaluwore gi higa achiel ma ker osetiyogo, pasent manyalo miye en 30 ewi 100. Kaluwore ni kaka wan jopiny wawinjo ngima matek. Ker nonyisowa ni ngima ne dhi dok piny sama no campaign, to nyaka sani gik manokwanonwa onge mosetimo kata achiel. Kawuono ni eka japiny gwonyore gi pado, kidhi kata ng'iewo mogo king'iewe kawuono kinyen malo. Agombo ni kamora mora madiang poe ni timi ohala, gik motimo godo ohala nengo gi bendo dog piny. Ningeche gi ohala go ema konyo majority mar Kenya odag ohala to gidak mana go ohala mag mitumba. Odwok gimora mora piny mondo kony ji kaka wan machandore. Kiko med ng'awnwa ngima malo nikech wainyore wi ngima mong'aw malo no. Odwoknwa gik moko piny. O subsidize gik mane ker manokala no subsidize mondo wakonyre. Sani bech gik moko odhi malo te nyaka kibrit nyaka chumbi. Gik mane bechgi ne ni silinge. Sani gik moko medre te ji nigi stress dhano wuotho ka kwana lwetgi. Koro an percentage mamiye te na 10 ewi 100. Wawinjo gombo kodwokonwa bech gik moko piny. Skari mano wacho sani bei lich. Unga bado iko juu na fertilizer tupati hapa Kisumu iko tu huko Eldoret. Koro wan konyalo loso gima maber tunashukuru tu Mungu. Anyocha gimiya nyaka pesa miluongo ni Hustler Fund. Na default dichiel. Gin gi savings mokadho 2,000 to gituona pesa. Mano sirikal mane? Ten sirikal mane ma imi loan ma pesa ning'eny moingo loan. Gima winjo kuom jatelo mar piny tumetenga tumefanya. Ang'owa onge gimoro kata achiel motimo. Yo wang kabisa. Ile kitu tunatarajia kama wakaaji wa Nyamira, tunatarajia Rais Mheshimiwa Samuel Ruto azungumzie kuhusu hii mafuta. Gharama imekuwa juu sana. Wakenya wanaendelea kuwa na shida mingi, hata chakula hawezi pata juu mafuta iko juu, kila kitu iko juu. Sasa mheshimiwa, tunakuomba ile hadi uliambia Wakenya tuweze kuona kama unaweza tusaidia Wakenya ama ulitudanganya. Gharama ya maisha imekuwa juu sana. Ukiangalia bidhaa imeenda juu. Ukienda kwa duka na 1,000 kununua kitu moja alafu hiyo 1,000 imeisha. Angeona mambo ya mafuta kwanza, mafuta ndio kila kitu. Apunguze mafuta na hii njia yenye ameanza kutuambia ati kuanzia tarehe 14 ni inaenda 300. Hiyo ni kutunyonga bwana rais. Unaona pale umeanzia chini. Sasa kila uchao ushuru inaongezeka. Kila siku unaamka ushuru. Tujui kiongozi wetu president. Kuna njia yenye unaweza saidia mwananchi angalau tujue ni kipi tunaweza fanya kinaweza tusaidia. Magomana mokumpa choganda nyakura mgajwango